ma tuke Salimbure oyuoro e chendo mayawa yanga gedo mar pau tuke ma Mumbi mantiere county ma Murang'a. Pauno biro tingo kwan jo RL for par kendo gedo ni biro yawo gwenge gone weche mag tiego talanta. Pau tuke no ibiro gero gi kwan omenda mar $1,800,000 ka jal momiyo rak nigi higa achiel ma tieko gedo mare. Ten migawo Mvurya manotin kod gavana Irungu Kang'ata kod jotelo mamoko no yango ni gedo makamano ni lai kod chendo mar piny owacho matego talanta e kor gwenge kendo yawo gwenge ne tuke mabiro tego chumi gi chiwo thuolo mag tije ne rowere. Hii kiwanja ya leo tunajenga hapa Mumbi ni kiwanja ya kisasa ya kimataifa ambayo itagharimu $800,000 kwa mashabiki 10,000. Tunataka kazi hii ifanywe kwa muda mfupi zaidi kwa sababu mimi ninaelewa tuna uwezo wa kujenga hii kiwanja na kukamilisha hata kabla ya muda wa kandarasi hiyo kukamilika.